Inspector General mar obila ma Pachoka Douglas Kanja odiochieng' mano ma kawuono ne ochiwo twak mare, kama bende ne owacho ni migawo mano mar obila oserakore kendo thiro moko kuom kweth njore kaachiel kod mago ma bende osebedo ka rocho wechego mago mag arita kwe e gwenge mago mopogore opogore e pacho kae. Owacho ni timbego mago mag njore bende sani giserakore godo, ka bende cases mago mag nek chal ka gima osedok piny e pacho kae mangima. Reported compared with 2024 at an 8.4% decline compared to the year 2023. Other remarkable achievements includes, but not limited to, a job group and salary harmonization, continuous capacity building, a highly successful recruitment exercise, several ongoing housing projects, and a batch of new motor vehicles replacing those that were old and unserviceable, as we await more this year, among others.